Kanwa chako chenro ne ro kar kanyo Mbadi onego mi thuolo mano jatend migawo mochune weche mag omenda e thuolo makama en kinde manyalo wacho ne diere jopiny onego kaw yie to giket kuoma John Mbadi ka en gi geno ni gik moko dhi bedo yo makare e weche mag omenda kod osuru ka gitayo piny ka watieko. Gima dwa kwero Mbadi kata manyalo advice ok en kwero en advice kata chiwo paro manyalo miye akia ni bende isebedo keen gimiluongo ni online presence kata bedo ni e mbui kaki yudri e mbui kaki wuo e mbui kamano nyaka nyo donji online presence mare kata bedo mare e mbui osebet kang'eny tende no medore e mbui ka ok en medruok ameda mano is not the problem en niya osechako promise gik mang'eny kuom ndalo mathin manyo donjoni tino osechako sell hope iwinjo poge gi jatelo biro bet matek mbele ka to ka poge gi jatelo osebet matek to mano biro kete tabu owek wuoyo mang'eny ko wacho gik magidwa timo owek kete mbui mang'eny gik magidwa timo nade gik magidwa timo Kenyans are keen to gin joma informed sani mbui no jite nitie kisedhi mi hope cha iluongo nango geno iuso ne ng'ato geno to giko ne ok itimo kamano irach iwinjo to mani gima jatend piny osebet katimo higni gite nyaka nyo donji ouso ne ji ginene geno to geno ne ok timre nade ok donje yo makare Mbadi ochako timno mar uso geno okang'eyo tibro yudo ni ok en Mbadi ma handle social media handles mage nitie joge matimre nade ma handle e kamano they are on a wrong path already giwe wacho gik magidwa timo nikech ka kinyo kotimre to jopiny ni kode koro wach gigo magisetimo emwadwa ni koro mondo timre nade owachnwa gigo magisetimo we wacho gik mabiro makiang'o wan gi mpango machalo kama mano poge gi japiny dhi bedo matek piny poge gi jatend piny dhi bedo matek o reduce on mano to reduce ginene action obed mbele meanwhile aparo ni so far it can be too early to judge Mbadi it's too early kaka wawacho cha en higa to kanyi penjo gani to bro ido ka dimo sekala dimo ko sekala mano doesn't matter kata ka gikala to gibeyo sawa erokamano CPA